Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro en penja laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendowa jalonyo osechopo e studio ka obonyiso wa nyinge en wuod kanye olonye weche mage aeto en emomiyo watwak modiechieng' makawuono. Machiegni e chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, an gi nyinga an laktar Kennedy Ayo, awuod Homabay. To gi sani atiyo e migawo mok mar piny owacho mar Marriage Stops kakonyo e weche mag thieth e yor joma mine kata anyalo wacho ni reproductive health. Gi sani an e migawo mar tiego jok machiwo thieth makamago e migawo. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Mori nyalo miwa twak ni kaono diher mondo mipuonj oganda kotenore kod chandruok mage? Erokamano ahinya. Odiechieng' ma kawuono agombo ni mondo watwak gogandawa e weche mag tuoche mwaluongo ni nyaye kata nyach. Koro tuoche gi gin tuoche mopogore opogore ma kaka wabiro dhi mbele kod twagni wabiro ng'eyo ni gin aina mage to wanyalo konyore nade kaka oganda mondo wageng' tuoche bilagi. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka iwinjo gin tuoche mag nyaye ponono ni nitudori kodwa e yorewa mag tudruok mag mbui kaka Facebook ne waseketo kanyo kendo wane ji mang'eny osechako oro penjo mopogore opogore tuoche mag nyaye. Thoth ne wawinjoga ka ji wacho ni samoro gimoro ok dhi maber e kit ngimane kata ok dhi maber e dende. Ka ng'ato nyalo wacho ni samoro ne otiyo gi cho mamoro onge godo kod adiera, moro ne ok oritore e yo makare. Mulwa ni tuoche machalo nade? Tuoche mag nyaye gin tuoche mopogore opogore kendo wanyalo wacho ni wayudogi kakalo kuonde yore mopogore opogore. Kaluwore kaka ipenjo ni samoro ng'ato nyalo bedo ni chich ni notiyo kod cho kata kendo chich no nyalo bedo ni nogamo tuoni, samoro ok nyal bedo adier nikech kwang'iyo yore mwayudogo tuoche mag nyaye wayudo ni yoregi opogore opogore ma kwawacho kwa upana kata kwa lach mare en nang'iso ni tuoche mag nyaye ng'ato nyalo yudo samoro ko obedo gi sexual encounter, onyalo yudo tuo nyach kata samoro onyalo yude ka oriwore kata obedo in close contact. Sama koro ng'iso ni ng'at machielo ni kod tuoni to ng'at machielo onge go to obedo gi close contact ma samoro tuoche oyudo thuolo mochopo godo e dend ng'ama chielo onyalo nyach. Kendo seche moko tuoche mag nyaye bende seche moko wayudo kopogore kod weche mag sexual encounter inyalo yudo ni ng'ato yude kata kokadho kuom miyo. Samoro nyathi nyalo nyuol kod tuoche gi kopo ni janyuol ne ni kod tuo aina no. Koro tuoche mag nyaye ng'eny to kaka iyudogi bende opogore opogore. Nitie moko mok yud through sex. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka iwinjo no ok ni tuoche duto te mag nyaye ng'ato nyalo yudo ka obede achiel kata koriwore kod ng'at ma samoro nitiere kod tuoche mag nyaye. To mano konyiso ni ji ok yude kamano. Kamano bende kaka thoth ji yude to kata kamano nitiere yore mopogore opogore bende. Kuom ranyisi nyithindo inyalo nyuol kod tuoche mag nyaye. Samoro ne ok iritori e yo makare kaka weche mag choma ne wawachoga, mano bende ng'ato nyalo yudo tuoche mag nyaye. Adwa ni wawuog e Kenya mangima, adwa ni wawuog e Afrika, adwa ni wawuog e piny mangima, wadhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag Nyanza, e gwengewa mag Kaluo. Tuoche mag nyaye ma thoro bedo mang'eny mokalo to ang'o momiyo? Erokamano Ruth. Ka koro wa focus matut kata kwa upana Nyanza region, and Nyanza region mano ng'iso ni wawuoye counties magwa mani alwora mar Nam Lolwe. Wayudo ni tuoche mag nyaye ogo tach kendo ng'eny ahinya to gipogore. Nitie mwanyalo luongo miyudo through sexual encounter kaka asewacho cha. Koro ka ang'injo gi matindo tindo wan kod nyaye mwaluongo kaka gonorrhea, mago nitie e piny Luo kod piny Onagi kocha. Wan kod syphilis, wan kod moko ma dho ngere dendo ni chlamydia. Endo wanyalo yudo kendo ni wan kod nyaka HIV en achiel kuom tuoche mag nyaye ma ng'ato nyalo bedo godo. Koro gipogore kata wayudo ni gik makelo gi bende samoro opogore. Moko wayudo ni oyudo kokalo kuom gik ma germs maluongo ni bacteria, moko wayudo kuom viruses, moko wayudo kata kuom gi dho ngere nyalo luongo ni protozoa kata parasites bende nyalo kelo tuoche gi. Koro yore mag donjo godo kendo bende opogore mana kaka gik makelo gi bende opogore. Erokamano. Antiere kod picha maber mokalo kidienje mopogore opogore mag tuoche mag nyaye. Moro inyalo ywani godo Nyako Ramogi Ajwang' mondo mi ine ane. Wantiere kod chlamydia kata wantiere kod gonorrhea ma bende ok ang'e ni dholuo bokete nade. Wabro temo manyo nyinge. Kata wantiere kod genital herpes ma en mane awang'i.
wantiere kod hepatitis B, wantiere kod HIV, wantiere kod HPV, human papilloma virus, wantiere kod syphilis, mabende thothne ong'ere. To mogik ne iluongo nang'o? Trichomoniasis. Yes. Ei magi duto te magi mathoro bedo godo mang'eny. Magi mang'eny. In fact, kang'iyo e tuoche mikelo mbele kagi, tuoche gi duto ging'eny ang'enya te. Nikech inyado ni ok ochuno ni ng'ato nyalo mabedo gi tuo achiel kuom itang'o kagi, but ng'ato nyalo bedo kodgi kata mokadho ariyo e dende. Koro tuoche gi duto te yudore kuom oganda dhano. Yeah. Wayudo ga ka samoro ng'ato ka ing'iye kaka koro samoro ing'iye kata kaka ng'iyi kama, to ineno ka ng'ato ka gima dende ler, ka gima ober, to samoro nitiere gimoro madhi nyime e kit ngimane. To bende wathoro ga wacho pile pile ni ji ok onego bed ni pimo tuoche kod wang'i. Yore ma samoro ng'ato nyalo chich godo ni samoro nenore ni oler ober, to samoro tuoche mag nyayo donjo. Thoro bedo ang'o gini? Achiel kuom gima nyalo wacho Ruth ni king'iyo ng'ato gi wang'i ok inyal ng'eyo kod tuo kata ok tuo. Koro maduong' ahinya en ni ng'ato nyaka pimre. Nikech tuoche gi king'iyo gi nitie moko mok ng'is ranyisi ni gisechopo e dend dhano. Koseche mok ng'is ranyisi ni gisechopo e dend dhano go, ok olo ni onge kode. Nyabed ni nitie kode kanyo lakini otiyo kiling'ling. Ok ong'is ranyisi. Otiyo kiling'ling e dendi kanyo mabaye seche ma mondo dendi ng'is ni koro gimoro dhi mbele, to mano ng'iso ni damage moko osechako timore. Koro dendi chako chiwo warning. Mano ka koro jomoko nyalo wacho ni kokaringa osiptal mondo pima. But gima ber king'eyo ni ibedo kata exposed in a way, to ber mondo ikaw okang' mar dhi pimruok kapok ochako ng'iso ranyisi. Mondo wageng'e chon. Seche moche ni ng'ato bedo exposed. Ang'o motimore nikech kaka nyithindo matindo manyuolo kod tuoche mag nyaye, kaka nyathi ok wacho ni no bedo exposed, Yes. Erokamano. Nyathi ok wanyal wacho ni obedo exposed, but en exposed in a way nikech samoro nyuole kokalo kuom ng'iyo mane nigi tuoni. Mane exposure mwawuoye. Koro malo ni kaka sani go okang' ma migawo mar thieth osekawo en ni sama miyo yach, wadwaro mondo chak chope e klinik e okang' machon kaka nyalore, mondo timne gima waluongo ni screening. Nitie screenings mwatimo ma achiel kuomgi en mar fwenyo ni to be osebedo kata en gi tuo mar nyaye ni, mondo ogeng'e kapok ogik kama koro nyathi cha donge ich magik sama inyuole mondo nyuole gi tuono. Koro sama ofwenye chon tinyalo geng'e ma nyathi cha nyuol ka koro onge kod tuono. Koro early screening and detection biro konyo e geng'o tuono kapok landore mochopo kuom nyathi matin mapok onyuol. Amor gi twagni mokalo nikech ang'o nyakwara Mugeji wang' nikech iwinjo kacha ni nitiere kaka ok nyal pimo tuoche mag nyaye kod wang'i, mak mana ni kaponono ni bedo exposed kata kaponono ni chich ni nitiere kaka ni wuoth moro ma nyalo keti ong'ala mamalo mar yudo tuoche gi, to ber mondo mi idhi itim screening kata testing ng'iyani ka inyalo bedo kod tuoche mag nyaye. Owacho kacha ni nitiere ga tuo manyalo donjo tena symptomatic, tiende niya ok onyis ranyisi moro amora to nitiere dendi kanyo, ochako ketho gik moko mos ma seche ma ochopo mochako golo ranyisi cha to koro gik moko mang'eny osekethore. To ranyisi thoro bedo kaka mage ma kaponono ni neno tinyalo wacho ni ma ato nyalo bedo tuoche mag nyaye, to nyaka bedie ni gik moko osekethore momiyo ranyisi gi onyisore. Ok ang'eyo ka ranyisi gi chal kuom joma mine kachiel koda ka kuom joma chuo, kata kamano inyalo leronwa? Erokamano. Tuoche mag nyaye mana kaka isewacho ni gipogore, nitie mang'iso ranyisi machalre kata kuom joma mine kendo kuom joma chuo. To nitie moko bende machiwo ranyisi kuom joma mine mopogore kaka samoro ginyalo chiwo ranyisi kuom joma chuo. Kasto kendo gima wang'iyo ni mondo ranyisi ni chak nyisore, nitie kaka samoro nyalo kawo time, kaka kuom joma mine nyalo kawo time kapok ochako nyisore, maloyo gi duration mokawo kuom ng'ama dichuo. Onyalo nyisore piyo. Ma to koro wanyalo temo lero kaluwore kaka anatomy mar ng'ama miyo chalo, kaka dhano chwere. Miyo tuoni samoro nyalo kawo time e dend ng'ama miyo kapod oikore mondo chak nyiso ranyisi no kapok otimore. Koro tuoche gi ng'eny, kech dalili achiel kuom ranyisi ma samoro nyalo bet en rem. Nyawinjo ka ng'ato winjo onyalo chako gi rem, samoro bang' riwruok onyalo winjo rem moro kata onyalo chako neno anyalo luongo ni tutu discharge. Apa ni wadhi mose wachni nikech adwa ni kwara Mugeji wang' winj weche gi maber. Wadwa ni mondo mwapog ranyisi gi, wadwa ni wachak kod ranyisi kuom ng'ama miyo joma chuo. Wachak gi ranyisi kuom joma chuo mabende ni wacho ni nyalo nyisore mapiyo piyo, kaeto wakawo yweyo ka waduogo to wadhi ranyisi kuom joma mine. Erokamano ahinya. Koro kuom joma chuo kaluwore gi tuoche mag nyaye mopogore, ranyisi achiel kuom kaka awach for example syphilis mwaneno cha. Ranyisi ne mokwongo ma samoro be ka ok kin ahinya to onyalo kadhi ka ok inene kotimore. Onyalo golo kidonda moro e duong' ng'ama dichuo, ma en kidonda moro maler ma samoro be ok orem.
onyalo mana chango mipo kare wach makamano kadhi makare odogo lal kare en gimo makoro dongo e dend dhano ng'ama dichuo. Seche moko ranyisi machielo kaka gonorrhea nyalo kelo ranyisi kaka waluongo ni urethral discharge. Nitie tut moro manyalo chako bed ni wuok e duong' ng'ama dichuo. Mago katimore kata samoro ng'ama dichuo nyalo bedo kod rem e pinyie ka moyudo kata ka samoro ichieke kuondegi nitiere awang' mach moro mawuoke machako ng'iso ni gimoro ok dhi makare kata owinjo ka rewni moro nitie. Aidha samo odhi layo kasta bang' layo nyawinjo ka rem moro nitie kata nyawinjo ka nyangetane kosa luongo gi nang'o testis chako rewre. Koro gik makamago gin ranyisi ma onego bed ni nyiso ng'ama dichuo ni onego chak kawo konyruok chon mondo laktar onene. Erokamano. Iwacho kacha ni kuom joma chuo moro nyalo bedo kod adhola mabiro lal to seche madhola ni olal ok onyiso ni tuo ni bende olal e del ka tuo ni dhi nyime nya e dende ka amak mana ni adhola cha olal. Ang'o matimore momiyo odhi opondo kama seche madhola ni obiro odok olal, ang'o matimore momiyo olal? Mori nyalo pimo ni Nyakore Muge jong mana matine no. Erokamano. Ya gima timore kaka ma luongo gi dho ngere ni syphilis ni en tuo moro ma anyalo wacho ni tuo ma jakinda. En onya biro kama mane ranyisi ne mokwongo onya biro kamano to dogo seche molale ni oikore. Samo oikore ni otiyo kod dendi mondo otem mondo otem nyuolore, otem dhi mbele. Kute ka omed nyuolore. Omed nyuolore. Ko seche mage medo nyuolore ni dendi kaka ng'ama dhano bende temo kedo kode kech ok en gima kawaida niga e dendi ka. Ko dendi temo kedo kode komiyo seche go pod del kedo kode embo nyuolore. Koro kogi kama koro nyuolore ma koro eoro teke mag dendi cha to dendi chako kolo ranyisi ni gimoro timore iye ka. Koro tuo kaka mar syphilis no nyalo kawo thuolo kinde malach kata dweche kata dek. Kapod olala ok ngi miwinjo idhi mabele gi gima nitu kare e iye kucho to kelo kethruok mang'eny. Seche molal no pon nono ni ing'ama dichuo intiere kode tiriwori gi ng'ama miyo inyalo lande ne ng'ama miyo ni koso seche ma opondo ni tang'o matimore pon nono ni opondo kamano to duogo nyiso ranyisi to kithiedhe ang'o madhi timore kata complications dhi bedo ang'o gini. Nyakore Muge jong waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime seche waka uyoyo ni ka intiere kod ote machung'oka orna namba mar SMS na 236 ka waduogo to wachako kod penjo ni omiyo kik isud kata matin. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Oganda koganda dwaro yore mag telo makare. Jotendwa gidhi gi lokonwa ng'egi. E kinde ni oganda luo yudore akirikiki mar telo makare. Ka ng'ato mulo chamawa to kata ine michamo mo moleny maweni wa mo moleny chamawa manyakwa kuongwa timranade warit. Dang walok ng'ewa ni nikech ok watimo zoni donge dang wachal jojuogi jokamano. Bende duond jotelo miyo oganda geno koso en kiawa. Waol gi koko mar jotelo une mumiyo jopiny bagni pogruok e paro kisiasa ema kendo nyalo miyo koro wakos development ma samoro wan kaka oganda luo wang'eyo. E chenro mar duol kawuono tarik 14 dweni mar 4 ka ochakore saa 1:30 wamanyo duoko kuom in japiny ni telo mar oganda luo chalo nade. Kik bai mana e Ramogi TV. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Kupata wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV Ngima en mwandu wang'yo kacha tuoche mag nyaye. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'yo kacha ranyisi kuom joma chuo. Ma bende onyisowa kacha ni thothne onyalo biro kaka adhola ni nyalo ringo kata nyalo lal kendo seche molal ni ok ni ochango oponda e del ka omedo omedo tegno. Iwachonwa kacha ni samoro discharge nyalo bedo kata tutu nyalo wuok kuom joma dichuo, chiek ng'ato nyalo bedo maremo kaachiel kod rem moro mawuok bang' sama ng'ato dhi oko matin kata bang' riwore gi ng'ama miyo. Erokamano ahinya. Kapok wadhi e ranyisi kuom joma mine, wantiere kod penjo mopogore opogore. Wanyalo kawo penjo kata wamedo sudo kaka wadhi nyime kod twagni mana kiyiena. Erokamano. Antiere kod penjo owuok na ok owachona nyinge. Ni penj na laktar ni bende tuoche mag nyach nyalo mono dichuo chiwo ich kata nyalo mono ng'ama dhako mako ich. Erokamano ahinya. Japenjo no nigi penjo makare. Tuo mar nyachni sama ok ithiedhe e sama owinjore onyalo landore mokel tabu manyalo miyo ng'ato ok mak ich. Ng'ama dichuo bende onyalo kelo ne shida manyalo miyo koro ok obed kod teko mar miyo ng'ama miyo ich. Nikech landruok cha nitie gik modhi oketho e dak kuma weche mag ich go yudore. Kama ilose tong' mar ng'ama miyo, kaka tong' no onego bed ni ringo ma ochopi kama onego bed ni nyathi donge mar mufuko. Koro gini kolandore mabwabworo neno ni to gin tuoche mage manyalo kelo shida e nage. Kolandore to nyalo kelo blockage kata onyalo kelo shida ni ng'ama miyo ok nyal mako ich. Dichuo bende kamano onyalo ketho teko mag tonge ng'ama dichuo. Nyakwara Muge Jwang' winjo mano kapono no nitiere kod tuo mar nyach tema tek mondo miyud thieth nikech winjo kileronwa kata ni nyalo miyo ng'ama dichuo kik chiw ich kata ng'ama miyo kik mak ich. Pono no ni ok othiedhi e seche mowinjore. Penjo machielo wuok na kuom Lydia kowuok Ugis. Owacho kata ni bang' bedo e achiel kuom jaode after every sex a day to wacho kata ni kapono ok ang'eyo kaka ondike to kata kamano ni bang' riwruok gi jaherane to winjo ka rem seche ma oolo pi ma en tuoche mag nyaye koso manyalo bedo gi machielo. Erokamano ahinya nikech kako temo kelo penjo no nyiso ni oyudo mana rem ni bang' ka oriwore kod ng'ama dichuo. To ambe daero mar penjo to bindo bed rem ma samo nyalo timore kata bed ni ok oriwore to kaluwore kako penje agombo ni ochop ir laktar mondo wadhi wang'iye ne to rem ni bino wuok ni nitie hinyruok moro motimore sama giriwore gi wuon pargi ni kata gi jaherane ni koso nitie underlying nitie gimoro mamiyo rem ni biro nikech tuoche mag nyaye gi moko pondo ma samoro kaka wacho nyalo kelo rem kata bang' riwruok ng'ama dichuo. Gi kanyo no Nyakwara Muge Jwang' nikech Lydia okelo ranyisi mar rem tok bedo e achiel. Adwa ni wadhi kuom joma mine wang'iyane ranyisi mag tuoche mag nyaye kuom ng'ama miyo ponono ni osegamo tuoni. Inyalo chung' mondo mipimne Nyakwara Muge Jwang' machiegni. Erokamano ahinya Ruth. Kang'iyo mbele ka kuom joma mine tuoche mag nyaye nyalo kelo shida mang'eny. Kendo kang'iyo ka symptoms maneno kwa keto kagi molo ni wacho ni sama ng'ato riwore gi ng'ama dichuo to en gi tuo mar nyaye onyalo kelo rem. To rem mabiro kaka seche ma ondika ni low abdominal pain obiro kaluwore gi nyacha osenya mochopo nyaka otegno makoro chopo nyaka e fuonde makelo mako ichgi. Koro mago nyalo kelo rem. Again maduong' kendo malich ahinya en ga unusual discharge, vaginal discharge kaka waneno kanyo no mano tuo kendo nitie aina mag tuoche mag nyaye makelo mana discharge no. Kaka mage? Kaka chlamydia kata kaka gonorrhea. Mago giso kelo ga ranyisi moro ma kelo ga discharge. Ma samo discharge mawuok no onyalo bedo man kod kata harufu moro ma ok mori kaka ng'ama miyo. Mano nyalo bedo kendo awacho ni kidonda bende nyalo wuok e tuoche mag nyaye gi. Nitie kidonda ma ng'ama miyo nyalo bedo godo ma samoro onyalo bedo mana kaka rash to ochango kata onyalo bedo rash moro man kod rem. Awacho ni kidonda mawuok gi gipogore kendo ginyalo nyisowa ni to en tuo nyach aina mane. Kaka syphilis onyalo bedo kidonda moro mobiro to oler ogolo mana pi moro be onge kala moro colorless but onge kod rem malach. To nitie moro mabiro gi kidonda to ogolo uchafu to en kod rem mamalo. Mano nyisowa kendo pogonwa ni to en tuo mar nyach aina mane. Kendo kichaki ng'iyo rem kata chwer mar remo wuok bang' ka ng'ato oseriwore kod jahera mare mano be nyalo nyiso ni nitie tuo moro ma samoro dhi mbele ma nyaka wafwon ni to bino wuok ni nitie hinyruok ema oyudore koso tuo mar nyach cha ogik kama koro onyalo nyaka
golo remo kata bleed seche ma ng'ato bede achiel kod jaera mare. Seche moko be ng'ato nya bedo kod rem samoro riwore gi jaera mare. Mano nyiso ni samoro otuomo during riwruok cha ituomo kama tuo cha nitie otuome. Koro samoro inya yudo ka in kod rem ma samoro nya bedo unusual gi kaka ng'ato osebedo ga pile. Wacho ni gik mawuok kaka discharges ka nyalo bedo ni ogolo harufu moro mok iwinj ka ni kare. Mano nyalo chako nyiso kata kala mare nyalo nyiso wa ni gini koro ok en ma kawaida nikech ni wan gi kala ma kawaida e discharges ma normal ma ng'ama miyo yudo ka. To kopo ni koro kala ne opogore, harufu bende iwinje iye no, koro nyiso ni nyaka ikaw okang' mar dhi ng'iyo to ere kaka inyalo geng'o tuo. Nuara kala gi mana. Okay, kala nitie moro manya biro machalo kaka tutu. Kala ma tuta pane waduto wang'eyo. Samoro nitie moro ma biro manyalo biro ka greenish kala, obedo ma ralum. Samo binjo ko dung harufu moro nitie nyaka moko mokelo harufu moro mwacho ni chalo harufu mar rech. Opek Ruth. Koro mago gin gik manyalo bende timore. Koro miyo sama ng'ato ni kod dalili kata ranyisi gi to biro to oyawore ma nyawacho nobedo thuolo to yangore to wachonwa gik ma oneno. Tasa wacho sama ko chako neno dalili gi nyiso ni gini osenya e dendi. Erokamano. Wadhi nyime. Wandiko kamoro ka ani brown eggs gi mang'o mamane kaito bende karka bleeding seche mar remo nyalo wuok seche ma ji riwore e achiel ni thothne itudega kuom kod joma mine ma bende wacho kacha ni samoro onyalo bedo tuoche mag nyaye kata tuoche mamoko kaka chandruoge kaka mag HPV kod gik makamago. Erokamano. Brown eggs ni mana kaka wandike ka ni tuo manyach ni ok en ni gima nie dend dhano. Nitie nyaka moko mantie oko mar duong' ng'ama miyo. Kaka mwacho ni Brandis on the pubic area magi nitiega olunga nitie nyuogo moro. Okay. En nyuogo moro koro nyuolo ga tong'. To nyuogo ni en omako mana kuonde ma waluongo ni private parts gi. Koro kaka pubic area kuonde ma yiere nitie kuonde mopondo kaka youth private parts mago inyalo yudo ka nyuogo ni nitie to nyuolo tonge. Ng'eni gini nyuolo matonge chemo dwa neno nyithinde. Koro onyalo nyuolo tonge mondo med landore. Koro mago nyalo bedo ma ine. Koro kopo ni neno gi nyiso ni kare entie kamoro opondo. Samoro en lawi ma iye cha or samoro moke ti yier kamoro. To dhi mana mbele gi nyuolruok. Sex during bleeding during sex ma be kendo achiel kuom ranyisi. Nikech achiel kuom gi nyiso ni samoro tuo mar nyacha oselandore mogik kama koro kelo kidonda. Ko samo kelo kidonda ni to during sex ok en gima mayom, en gima nitie ng'ikni. Moko koro ng'ikni nyalo kelo tuomruok ma ochiegi kidonda. Samo ochiego kidonda remo ang' nochwer. Koro magi e gik ma nyalo kelo ng'is ranyisi ni severity mare osedhi mbele. Mokbe. Nyakora Mugejwang' en chenro mar penj laktar ka nitiere kod penjo ma esa ma thuolo go simu kata orote machoko mondo mi penji. Poki atido kibeto poka atieko ko. Erokamano. Antiere kod kamoro ka mine wandiko kata ni yore mag bedo achiel kata yore mag losruok maduong' magi bende gin ranyisi mag STIs. Yore mag losruok maduong' anaskani. Ranyisi kaka mag guonyruok. Seche ma wantiere kod rashes, seche ma blisters kata sores ntiere kanyo. Otimore nang'o koso bedo nang'o? Gima timore kae wanyawacho ni bagni nitiere sache moko nikech luwore gi sexual orientation mar ng'ato. Koro tuoche mag nyaye gi nyalo mako areas ma samoro ng'ato bedo go achiel sama en gi riwruok gi ng'ate moherore go. Koro nitie joko ma bede achiel kata through the anus. Koseche kopo ni ja partner chane ni kod tuo to nyalo weyo tuo no kama chalo kamano. To tuo gi biro golo dalili kaluwore kama ng'ato bede achiel kod nyawad. Joko mtie matimo nyaka oral sex. Koro nyalo yudo tuo gi kata mana through the mouth. Mabe timre. Koro seche ma mago timore kaluwore kod tuoche mopogore opogore, moko kelo kidonda, moko kelo samoko kaka wacho kata mana mag kut gine magolo tongi. Ka en ti around the anus tinyalo ni samoro onyuolo tong kamoro oro opiyo kama yier nitie to kelo ich nikech sama ochamo remo to dwani mondo onyuol cha ting'eno kelo ilo moro. Konyalo ka ng'ato dwano gwony kuonde machalo kamano mopondo go. To mago kendo nyalo nyiso ni tuoche mag nyaye oselandore kendo ni nyaka area machalo kamano. Adhi chako kawo simu chon mokalo Nyakora Mugejwang', omiyo ka nitiere kod penjo go simu mondo mi ipenji. Onyuogo gi piny masani ok ang'eyo kata kamano iwinjo ni sani koro nitiere nyaka brown eggs mag onyuogo. Hello penj laktar. Hello penj laktar. Musa ukanyo. Hello penj laktar. Boss na wendo na ngose. Kwa wacho ni to tuo to ne bote na wai to kete kata ni ma ya tuo to kana ko yo ne ta lakta
mondo mi ene kaka nyalo konye. Kono gima marabora. Mane kaka dwani daktari okonyako. Akwayo ni mondo minuo e penjo no ayude nus kar yedhe mag nyaluo. Penjo ni en nang'o kiyie inyalo nuoyo? Apeto ya. Pono ni ng'ato neno ranyisi gi ochuno nyaka odhi ir laktar koso nyalo madho yedhe mag nyaluo mondo mi oyud konyruok. Erokamano ahinya Ruth. Gombo mondo aduok jawinjo wano ni gima ber onego ne laktar. Nikech yien mag nyaluo ni ibo yudo mane ng'ato nigi yien anyalo wacho ni otiyo gi yien type achiel. To samoro yien tuoche mag nyach gi opogore. Moko dalili gi nyalo chalore. Lakini laktar kichopo ire to biro fwenyo ni mane to yath mane mowinjore kode. Nikech kawo konyruok e sama chon biro miyo wageng' landruok mare kata wageng' complications manyalo bedo ma nyalo kel gi tuo. Nikech sache ma pod okawo yiende nyaluo cha otemo deko konyruok mare kaluwore nikech samoro inyalo ni otiyo gi macha magik cha to samonego bed ni koro odhi okawo yien mag osiptal to tuo cha osetegno ma ok nyal geng'ore. Kane pok wadhi e kidienje kata weche mag ranyisi ne wang'iyo kata ni seche ma ranyisi mag nyach gi moko olal ma ok ine ranyisi gi to dhi opondo cha ka ng'ato riwore gi nyawadgi onyalo lando ne koso kendo mane sama rachie mokalo seche ma tuono lal no kik okolo ni koro in safe mane seche ma koro tuono nya wacho ni en gi kwiri mamalo mogik kendo seche go ng'ato nyalo keye ka ok ong'eyo ni okeye nikech ok one dalili moro amora e ngimane. Koro mano en sama emwaluongo ni sane ma infections timore mokalo nikech sama ng'ato osechako thieth mono osechako geng'o kwiri mag tuo cha piny. Koro kapok ichako thieth ma dalili ne pod olal cha tiriwori gi nyawadu to mane sama inyalo keye kendo ikeye ka en kod kwiri mager kabisa. Anjele kod penjo ka owacho kacha ni noyude kod tuo mar syphilis kata kamano antiere kod simu onego wakaw yweyo nyaka Ramogi Jawang' wakaw yweyo ka waduogo to wachako kod simu no kachiel kod jawinjo wajanenowa mano yud kod tuo ma wanyalo kaw simu achiel. Hello penj laktar. Ariyo maber machiegni ting dundi malo matin kiyie. Ariyo maber machiegni. Yena wakaw yweyo nyaka Ramogi Jawang' ka waduogo to abiro dhi nyime tantiere kod kwayo makende ka igo simu ting dundi malo mondo wawinje yo makare mondo mi laktar bendo duoke yo makare kik idhi mabor kata matin kik isudi. Oganda dwaro yore mag telo makare. Jotendwa gidhi gilokonwa ng'egi. E kinde ni oganda luo yudore akirikiki mar telo makare. Ka ng'ato mulo chamawa to kata in emichamo mo moleny waweni wamo moleny chamawa manyaka wakwong watimre nade warit. Dang' walok ng'ewa ni nikech ok watimo zoning donge dang' wachal jojuogi jokamano. Bende duond jotelo miyo oganda geno koso en kiawa. Waol gi koko mar jotelo une mumiyo jopiny bagni pogruok e paro kisiasa ema kendo nyalo miyo koro wakos development ma samoro wan kaka oganda luo wang'eyo. E chenro mar duol kawuono tarik 14 dweni mar ang'wen ka ochakore saa 1:30 wamanyo duoko kuom in japiny ni telo mar oganda luo chalo nade. Kik bai mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyaka Ramogi Jawang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai.
KPC has provided information on total stocks held by OMC in number 4 above. However, KPC is not able to disclose information relating to individual OMC entitlements. Jod bura dwaro ni okaw okang' ne jo ohala mapando mauta ni mar nonro margi oyango ni Kenya Pipeline ni kod mauta moromo. I'm not a politician, and I hope you know that. My husband was, my daughter is, my brother-in-law is, people around me are, but I'm industrialist. Jambetre mar UNEP Aida Odinga oramo ni ok onyal loso ewi siasa masani otedore e pachoka. Ma kwano magoyo kachopo tarik 10 mapok okaw Nyanza region duto te 80,27. Oyangore ni moeo upande 80,000 okwamo ya apisa sirkal Nyanza ni mar wegi pok omogi. Daher mondo mi awinj mathoth kowuok kuomi, daher mondo mi go simu mondo mi ipenj laktar. Kane pok wadhi e yueyo ne wantiere kod ote machuok mane wacho kacha ni noyude kod syphilis. Owacho kacha ni noyude kod tuo mar syphilis to kane odhimo miye thieth notieko dose te, to kane odok pimo remo to pod ne wuok positive. Kane openjo jolony nowachne kacha ni onge kod syphilis, ni entiere e antibodies. Bende en adier koso syphilis ni pod nitiere? Ang'o manyalo timo mondo mi otieke chuth? Gima duong' manyaka wang'e ni tuoche mag nyayegi samoro wayudo nyaka gima luongo ni reinfection. Emomiyo sama ng'ato oyud ka ni kod kute kata makelo tuoche mag nyayegi, tidwa ni mondo chak ikelnwa kendo mondo wachopne ng'ama ni iriwori godo cha mondo embe mondo thiedhe. Kech into wanyalo thiedhi to ka ento ok oyude mo thiedhe to wayudo ni pod nyachak idoge yudo infection manyien. To kalore kaka daktar nopime wacho ni pod antibodies, nikech tuoche gi sama gidonjo e dend dhano nitie kaka del bende temo mondo ked kodgi. So nitie roteke moko mioro mondo ked kode. Yena kawie Simba Koth kaeto wadhi nyime. Halo Akoth, machiegni penj laktar? Hello, Rio Made. Machiegni wario maber mitain tingna urudonda Koth malo. Ambarie maber. Iwinje? Apenjo laktar ni private part inawasha. Iwinja? Koro wuok ka kiwuoyo no, Private part inawasha. Mara Rio kwa wasa petrol lazima mjaka dike. Asa mara date after sex aloda na wili frantisha tesa ina nuka. Kora penyo kamaga signs magigo koso. Kamano yawinjo mano nyalo bedo signs mag gigo. Koro chope e hospital mondo otimni pim, nikech wan gi pim mopogore opogore. Nitie pim wanyalo kawo e lach, nitie pim wanyalo kawo kama ile no mondo wang'e ni tang'o madhi mbele. To nitie pim wanyalo pimo e remo mondo wang'e ni to bin en gima nie remo mo osemana landore momiyo koro nyaka rewni no wuok sama kata bang' riwruok owinjo ka nitie harufu moro matamoro timore. Mago nyalo bedo achiel kuom ranyisi ni en kod tuo no. To nyaka uchop mana hospital eka wayanga maler ni to en mane. Erokama. Kaito nitiere ranyisi moko mabende kiseneno nyakora moga jwang' kik ilingo dala mana kaka winjo ka daktari maro wacho ni seche ma omedo budhe del to omedo tegno. Antiere kod simu machielo. Halo penj laktar? Halo penj laktar? Halo penj laktar, halo. Machiegni wawinji? Mai loso gi James Ugutu ka wuoka bondo chiro kuwuor. Machiegni James? Ka penjo laktar ni to ka ng'ato ne nigi HIV to nochako chamo yath to koro gino nochako ng'a kuome to koro inyalo konye nang'o ka gino osetegno nowe yath to koro sani koro yath kata kimiye to ok donj, inyalo konye nang'o ka gino nosetegno kuome. Mokete ng'ano penj koro inyalo konye nang'o ka gino osetegno kuome, nochako chamo yath noweyo. Inyalo konye nang'o koro laktar penja okonyane. Erokamano ahinya kuom penjo ma jawinjo no ni godo.
molo ni tuo ni kisefwenye michako kawo ne yath, nitie moko mabiro dwaro ni kawo yath for the entire lifetime mari, kaka ma jawinjo no awinjo kopenjo mar HIV. To kopo ni ng'ikori e kore ma iweyo kawo yath, nyiso ni tuocha dhi duogo kendo dhi duogo koro en kod ichwang' matek ahinya. Kech koro nyalo loko kata pache. Omineno yedhe mwatiyogo gi geng'o kwiri mar kute mag ayaki. Nitie mana kaka kosekawo kore ma koro chako konyi, dwani dhi mbele kode. Kikiwe. To kopo ni weye, to kwiri cha virus cha kata kudni cha eme koro fwenyo kata loko kata kite makoro yath mochitiyogo chon cha koro samoro ok nyal dhi konyi. But poko gimoro poko lal kata poko kethre, so long as ni akwayo ni mak naga maka kanyo gimonego tima ka simu moro ka aka poko lal na. Erokamano. Hello penj laktar. Yes, Fred. Machiegni penj laktar. Iriyo nade nya Joseph? Ariyo maber machiegni. Erokamano. Ukeloga puonj maber to en anodwa miwa time matin ma ji ok nyal changi e yo moro maber. Winjo miwa kata 1 hour. Chake ga uru sa 11. Oro kuchake sa 11 to wanyalo penjo machandowa. Wawinjo. Koro an gi penjo madwana penj. Asiko ka olo pi mar tututu mano ng'isa ang'o? Pi ma? Mar tutu. Mar tutu mano anyalo duoke mana piyo ni mano ng'iso ni en kod infection. Koro onego chop ir one laktar machiegni kode mondo otimne nonro kendo mondo mi omiye thieth makare mondo tuke sama tutuno wuok ok en gima kawaida monego beni wuok sama ng'ato olo pi. Ng'iso ni en kod infection. Tutu en ranyisi mar infection te matek ichop ir laktar tim nonro mi thieth e seche makare. Hello penj laktar. Yes. Yeah. Machiegni penj laktar. Man chaplain George Oya. Machiegni George. An Nairobi Oroma ka. Machiegni. Atemo wacho mana ni tuoche obiro mathoth masani ber ka ji riwo kendo gik machalo tuoche machalo mag awayan dwano tim machalo korka tuoche mag HIV AIDS goero ayaki to kod tuoche mag nyeye machalo abuba to kod nyeye machalo nyat mag abuba gine kodwa ni mondo mi otim awareness motegno ji obed jokristo mondo mi ong'e kaka nyalo konyo weche machalo kamago nikech kata kwacho somo muma nyiso malong'o ni tuoche gi ne gin tuoche mane nitiere chakre chon like now Deuteronomy 28 from verse 58 to 62 nyisowa nikech ji notamore winjo weche mag Jehova Nyasaye omiyo ne onyisgi ni tuoche biro biro makata ma ok ong'e nyinge. Koro ka wasomo bugno maber to biro jiwowa kendo biro nyisowa ni ber ka wakonyore e paro achiel mondo mi wakony kata mana daktechego korka yalo injili mondo mi injili niendi oriw ji duto tetete mondo mi ji ok timo timbe mamono maricho manyalo miyo ji ok dhi maber kod del nikech sani ineno ka dhano tuore ji ol nikech timbe mag anjawo machalo kamago ero. Erokamano ahinya. Antiere kod simu machielo. Hello penj laktar. Hello Ruth. Machiegni penj laktar. Mosna laktar ma David Ouru. Machiegni. Apenjo kama madwa ni mondo laktar okonya. E weche mag infection apart from riwruok gi jaera mari ama gi ng'ato. Be nitie yo machielo mag ing'e ni nyalo bedo godo kose en mana riwruok kende? Mane penjo madwa ng'e. Moro no kiwinjo te mane wachako godo inyalo lero ne mana matin. Erokamano ahinya kuom jawinjo na David Ouru mopenjo no. Ni apart from riwruok tuo mag nyaye wanyalo yudo kata kokadho kuom yore mamoko mopogore kod riwruok. Wacho ni samoro kata ka nyathi inyalo nyuol kod tuo ni. Nyiso ni en onge ng'ama no riworego but ng'ama no ting'o ijni samoro ne ni kod tuo koro nyalo nyuolgo nyathi. Or samoro kaluwore gi gik ma samoro watiyogo ok aluor mar wacho ni sexual orientation sano samiyo inyalo kan jomoko timo kata hera gi toys. Koro samoro yudo ka toys ni gilare kata gilawe ji ng'at mokalo achiel. Koro samoro magi be nyalo kelo gino. Ok iriwori gi ng'ato but toys mutiyogo ni samoro nyalo miyo iyud ang'owa igam kutegi manyalo kelo tuo. Koro yore ng'eny. Mokalo. Nyakwara Mugia Jwang.
iwinjo wachno ni samoro ji riwore yore mopogore opogore weche mag antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Awito jawinjo wano dagombo mondo wadonje weche mag thieth. Kata kamano kapok wadonje weche mag thieth, wadonje weche mag pima. Ani wacho kacha ni inyalo pim remo, inyalo pim lach, inyalo pim ang'o kendo. Wanyalo kao swab. Kaluwore kaka ileronwa gi kaka iwinjo gi kaka exposure mari osebedo kata sexual orientation mari. Koro wanyalo kao gima luongo ni swab. Wanyalo kao kama entiere no kaka duondi kata dhogi kata area mar anus mari. Wanyalo kao swab, wanyalo pimo lach, wanyalo pimo remo. Mago. Antiere kod jahera mar chenro mar penj laktar iluongo ni Martin. Erokamano ahinya, aneno ga ote ni odiechieng' kodiechieng' e chenro mar penj laktar. Waduoko erokamano mathoth. Openjo kacha ni tuo mar nyach ponono ni ok otimne thieth, bende onyalo lokore mobed kansa. Kapok idwoko mano, ina mondo mi akawie simu machielo. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Machiegni? Yes, apenjo ni kumato no kigerio. Ya uchiel nyalo konyo. Ipenjo ni? Kopo ni nigi tuo kode. Iwinjo ka gik moko wuok to bedo kod dweche auchiel, inyalo konye nang'o? Dweche auchiel. Wadonje weche mag thieth, to wadhi chako kod dweche auchiel ani. Sama isebedo kod gini dweche auchiel, mano kendo anyalo wacho ni kinde malach ahinya, ma samoro damage nyabe nosetimore. Koro kaluwore gi to en tuo aina mane, thieth nyalo yudore. To samoro damage mano osetimore cha, to ok wanyal geng'ore, ok nyal bedo reversed. But thieth to wanyalo timo kaluwore ni to en aina mane. Adoge ir Martin mane penjo kacha ni ponono ni ok othiedhe mobudho, bende onyalo loko kite mobed kaka kansa? Luwore ni to en tuo mar nyach aina mane. Kaka samoro wawacho human papilloma virus nyalo kelo tuo malokre kansa. Kaluwore ni to en type mane. Onyalo chopo mobed apani wasewinjo weche maka cervical cancer. En achiel kuom tuoche mwanyalo yudo through nyaye, nikech human papilloma virus en kute manyalo kelo tuoni, kendo ka ok okawne okang' machon to nyalo cause cancer ma mako dhod mfuko. Kamano. Mapiyo nono daher mondo mwadonje weche mag thieth. Kamano. Koro thieth chal nade? Thieth mar tuoche mar nyach nitie. Kendo luwore to tuo mar nyach ma in go chalo nade, okele gang'o. Nikech awacho nitie moko ma ikelo kod kute moluongo ni bacteria, nitie mikelo kod kute mag virus, nitie moko mikelo kod anyalo luongo ni parasites kata protozoa. Koro machalo ka bacteria, parasites gi ni kod yedhe gi, kaka kaluongo ni bacteria moli wan kod antibiotics manyalo thiedhe matieke kabisa. To machalo kaka virus wan kod yedhe, koseyudore ni en e dendi, wan kod yedhe manyalo manage mana mondo ogeng' complications yudre kaka HIV. Make kanyo mana matina kabisa moro achiel kapok wadhi nyime. Halo, penj laktar. Halo. Hello. Machiegni penj laktar. Atimo mos olalna. Wadhi nyime. Koro machalo kaka mokel kod virus. Kaka sani koro wawuoyo about HIV. Wayude kwa kalo kuom virus, wawuoyo kuom human papilloma virus makelo tuo mar kansa mar dhod nyuol, kasa monya kelo kansa ne eduong' ng'ama dichuo. Gin wan kod yedhe minyalo tigo koponi oyudo ni osechopo e okang' ma malo, minyalo geng'o mana mondo kik okel complication, but gin yedhe minyalo tiyogo for life just to mondo wageng' kik obed kod shida. But mamoko ma wacho ka to nitie kaka inyalo thiedhgi ma girum. To sami thiedhogi ma girum ni dwarore ni mondo wachak wayud kata mondo wati kodi kaka ng'ama ne jatuo, mondo wayud the partner mari mondo embe oyud thieth, nikech reinfection pod nyalo timore, yudo kute manyien pod nyalo bedo makel kendo tuo manyien kendo kata makel complications. Ageno ni winjo puonj no maler nyakora Muge Jwang', otemo donjo bende waduoko e yo makare mokalo. Kata kamano joluone wagongero ni geng'o ber maloyo thiedho, mondo mikik wabed kod chandruoge gi duto te ma samoro nyalo dhi malokre gimoro nono. Wanyalo geng'o tuoche gi e yore machal nade? Erokamano ahinya Ruth. Geng'o ber maloyo thiedho, nikech kaka wacho cha ni koponi ok igeng'e mapiyo onyalo kelo complication makiny ibed kod ng'ikruok kata ngimani mabiro, kaka weche mag infertility. Koro geng'o en maduong' mogik ni
onego wabed kod gimoluongo ni routine screening kata routine testing. Kata bed man ionge gi ranyisi moro amora manyiso ni in kod kute kata kad in kod tuo moro amora, dwani wadhi e regular screening. Sami pime miyude chon cha, ichako thieth chon, idhi geng'o complications madino kelo ni shida mbele. Koro ber kata samora amora ma ichich ni bedo exposed. Kata e yore moko kata ni riwori kata samoro ni ushare sindano kata samoro ni any body fluid exchange manyalo be notimore kata contacts sama in kod ng'ikruok kata mana breakage otimore kata mana dendi e pien del to gimoro dhi oromo kanyo kata fluid mowuok kama chielo nyalo kelo tuo. Koro mago gik manyaka wang'e ni to kuonde ma ji nyalo yudo go kutegi ere kaka wanyalo geng'ogi mondo kik wabed kod gik moko ma ji lao manyalo kelo tuogi kaka luo about sex toys mondo kik nego wang'e kendo chal onego wati kod gik moko luongo kaka raboyunga mondo wageng' godo ang'owa kendo ma consistent ok nitiyo kode dichiel tiweyo itiyo kode e sakasa samora amora ming'e ni riwori gi nyawadu mok ing'eyo chalne kata samoro ing'eyo chalne to chalne opogore gi mari dwani mondo iti kod rageng' manyalo miyo kigam kutegi. Erokamano ahinya. Pore ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye, inyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mathoth. Erokamano ahinya Ruth, gisani antie achiwo konyruok kata chiwo thieth osiptandwa mar Maristops mayudore Nairobi ka, to kendo wan kod osiptendegi ma bende achope kendo wan kod jowa ma bende ni kod tiegruok malach e yor mar chiwo konyruokgi e taonde mopogore opogore. Kaka alwora mar Nam Lolwe wan kod osiptandwa ma waluongo ni Kisumu Nursing Home, entie oyudore Tom Mboya kendo inyalo yude konyruok. To mogik e taonde mamoko gi bende wan go osiptende, wan go osiptende maromo 18 Kenya mangima. To inyalo yudowa e namba ma iyudowa kendo kigoyo to onge charge moro amora, en free, en toll free number, anyalo some mondo jawinjowa kata ng'at madwaro konyruok nyalo chopo iro kata nyalo penjowa penjo to waduoke. Namba no kigoyo to onge chudo moro amora mi idhi bedogo. Koro namba ni en 0800 00 72 00 5. Mano is a toll free number, anyalo nuoye 0800 00 72 00 5. Mano namba ma free, inyalo go samora amora chakre saa 1 okinyi nyaka 2 otieno, ibiro yudo jaduoko kata gima idwaro no inyalo mi direction kama inyalo yude konyruok. Antiere kod kwayo kapok awei mondo mi idhi penjo ng'eny ka mokalo, to nakwayo producer na kachiel kod director na kaponono ni wanyalo bedo kod chenro machielo mana mar duoko penjo kende. Penjo ng'eny mokalo moko waduoko, ka inyalo yie mondo michieng' moro iduogi waduoka penjo ma wayudo kachiel kod mabiro nikech ok watieko twagni. An thuolo Ruth, samoro machal time oyudore anyalo duogo mondo akony ogandawa e twagni. Erokamano ahinya. Nyakwara Muge Jwang'o singo ni obro duogo mondo mi oduok penjo duto te ma wanyalo bedo godo kotenore kod tuoche mag nyayo. Yiena mondo mi aduok ni erokamano makende kuom puonj maler ma imiyo Nyakwara Muge Jwang'o. Ne jogo mochung' ne chenro ni Duol Taya kachiel kod ler mar studio, aduoko ni erokamano mathoth. Ne director na Alex, erokamano Alex, kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano mathoth. To in jahera mar chenro ni geng'o ber maloyo thiedho. To ne ng'ama miyo mayach tema tek mondo mi dhi siptal pimi kik inyuol nyathi kod tuoche mag nyaye. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Erokamano.